Riwruok matayo tuke mag adhula FKF otieko puonj mar ndalo adek ne coaches ma puonjo adhula e lig ma pacho ka. Jopuonj mag adhula ma nigi lisens mar CAF C noduoki e puonj kendo kaka yo mar medo gi riekni manyasani mag puonjo adhula. Kanoloso isach rumo mar puonjruok ma kamano, jalup kocha mar Migori Youth Sami Owano owacho ni puonjno ero omedo gi lony ma kaluwore gi bedo ni giikore ne tuke mag adhula e lig maduong' e rang'iny machielo. Maeri timore seche ma jakom mochung' ne puonj coaches FKF Alex Alomira olero ni process ma kamano biro bedo kadhi nyime higa ka higa. We believe that whatever we've covered has been of great help to the coaches because we had two intentions of doing this. One, we were trying to comply with the CAF regulations whereby every license that is more than 3 years needs to be refreshed. And then two, we are looking at the modern trends because if the coaches did their CAF C license 3 years ago, then there are new trends, there are other things that have emerged since they did their last license. Refresher course imekuwa poa sana kwa sababu kwangu mimi nilifanya C license 5 years ago. Na ukiangalia knowledge ya football mpaka sasa hizi kuna a lot of changes zimefanyika yenye hata mimi sidhani kama ningefanya vizuri nikipata nafasi ya kufanya B license bila kufanya refresher. In fact nimejirumia sana kwa vile nimetesa vijana wangu moso kwa diet. Ni kitu nimelana lot kwa hii refresher C license. Erokamano Nyakwaramogi kuom thuolo mari mago ne weche manyien mag ang'ich welo elo jogo duto manokonyowa fwambo wechegi. Reporters magwa manie kor gwenge